maduong' malich erokamano gokinyini kuom thuolo loso mondo achak arad kodi janeno ma jahera mar Lolwe TV okinyi masani. Iluonga Reverend Ayub Ouko, an wuod Nyakach, Kandaria, Owara Ahero Yesu. An lemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church, Hera, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. O, okinyi sani, Nyasaye gi ng'wonone okela mondo awuo kuom wach mondiki e Muma. O, adwa nasom kodi ndiko e kitabu mar Wuok. Wasom kodi e kitabu mar Wuok 3 matindo 7 kod 8. Mumb Nyasaye wacho niya, Kendo Jehova nowacho, adieri aseneno sand mar joga mane e Misri, kendo asewinjo ywakgi nikech joritgi. Niwera ang'eyo chandruokgi, kendo aselor mondo awargi e lwet jo-Misri, mondo agolgi a e pinyno, akelgi e piny maber kendo malach, e piny mopong' gi chak gi mor kich, nyaka kar Ja-Kanaan gi Ja-Hiti gi Ja-Amor gi Ja-Perizi gi Ja-Hivi gi Ja-Jebus. Asom kodi kendo Muma mar Jo-Hibrania. El Muma mar kitabu mar Jo-Hibrania 10 matindo 31. Mumb Nyasaye wacho, en wach malich ahinya ka ng'ato gore e lwet Nyasaye mangima. Umuma walam. Agoni ni erokamano, Shimba Jaler, Nyasaye ma uno, achiel nyoro tinende ma nyaka chieng'. Awali ja paradiso loya, Rabi jateko mar Kalvari. Erokamano Nyasaye ma unu. Isekela Nyasaye mondo awuo gi chwo gi mon, gi deye Nyasaye gi jodongo mobedo piny. Nyasaye kuom wachni duto nyalore sani. Yaw chunye, yaw pache, yaw winjoni Nyasaye kokalo kuom teko mar Roho Maler. Wach ka wach madhi wuok e lewa, we obed chang ne jatuo, we obed konyruok Nyasaye nyaka ne ng'ama gige omaki matek nyaka ne ng'ama yiene oselal kuom wach Nyasaye madhi wuok e lewa sani, we obed kony Nyasaye, we obed geno. Alami ka yie ni malaika magi mondo koro go kambi ka e nying loch mar Yesu Kristo, amen. O awacho ni luonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach. Nyasaye gi ng'wonone notimona ng'wono mar warruok. Ajaneno ni Yesu waro ng'ato, Yesu chango ng'ato, atipong'e gi teko mar Roho Maler. O Nyasaye moketi piny mondo iwinj kuom wach, en gi chenro kodi mondo wach midwa wuoye sani obedni kar pondo, wach midwa wuoye sani obed ni kuot kod okumba, wach midwa wuoye obed ni chang, wach midwa wuoye mondo obed ni geno kawuono gokinyi. Ang'e ni ji nie weche mang'eny keche nokinyi ma ji chapni, moko dwa dhi ndalo, moko be ikore dhi tich. Wan gi ji ma be ikore dwa dhi e chirni. Kawe thuolo manok mondo awuo kodi e wach masomo. Asomo kuom wach mondiki e kitabu mar Wuok 3 matindo 7 kod 8. O wach masomo en wach mane otimore e kinde Muma. Kendo Nyasaye notimo gik madongo e wuok kanyo koganda koro wuok kadhi piny Kanaan. Wach masomo ma Roho Maler chuna mondo awuoye kodi en lwedo marach. Kanye ma adwa nawuoye kodi? Janeno. Ondiki ni e kindeno ma oganda Israel ne nie piny Misri. En sigana malach mang'eyo ni samoro isesomo, samoro podi. Sama ne oganda Israel ne nie piny Misri koyudo wuodgi iluongo Josef mane wuod Jakobo. Nodhi obedo prime minister, obedo ruoth. Wach mane omiyo odhi ochoko jogi e piny thagruok okelo dak kanyo. Oganda Israel ne winjo maber nikech ah, wuodgi nobet e kom mar ruoth, kom loch. Nyadi mang'eny oganda Misri ne nenogi ka jok ma yako gigegi nikech gibedo jodak modhi odak e piny moro to gidak ka ruodhi nikech telo ni e lwetgi. To bang' ndalo moko mowacho ni Josef notho kendo noike ato loch nowil nitie ng'ama noduogo bedo e komno eka oganda Israel to nosenyuolore e piny Misri ma gibedo kanyo gi joma ne oseng'iyo chamo chiemo mag od ruoth Giseng'iyo gi ngima mar telo, ngima miywe mos, kech onge chandruok, wuodgi ne nie loch. Apoya nono, sama ne Josef onindo, loch nowil, ato wang' wang' oganda ma Misri oyepo kokel jatelo manyien mondo obed e kom mane Josef bede. Wachno nomiyo jo Misri ofwenyo adier osetiwa gi jodak, weche nokethore ma jo Misri ochako sando oganda Israel manodak e diergi, ng'ama teteanegi koro ne onge. Ato wang' oketgi e lwedo mar Misri gin e lwet Farao. Mwacho ni weche nowil, jo-Misri nochako sando oganda Israel. Mon niketo ka sombo pi, chwogi tiyo tije mag achuna, tije matek. Ma e dhood Jakobo iluongo Isakar. Mano e tije mane owenegi, tije mag achuna, mag thuono. Mitiyo tichwadi. Kanyo onge ol, kata dhako iye odongo, notiyo tije mijengo. Ne ok nene ng'ato roma nikech nolokgi wasumbini sama nokoro gidonjo e lwedo mar Farao. Lwedo ne tiyogi ma wachno nomiyo gibedo wasumbini nikech ne gin e lwedo mar jo-Misri, lwet Farao. Mwacho ni chieng' onogo kuom thuolo malach ka gin e lwedo marach mar Farao, lwet twech, lwet jela, lwet chandruok, lwet siko, lwet mane thirogi. Wan gi paro Nyasaye mane otimo singruok gi Ibrahim, wang' otimo singruok gi Isaka, Nyasaye mane otimo singruok gi Jakobo. Wang' gi paro, gi paro ka thagruok ologi. Nyithindo tiyo matek, mon nie e chieng' chwo be go matafari en itiyo ma ok ipenj misara kech jajela jal momaki moket misumba en oonge haki oonge haki ne wachno notimore negi to sama ne giol giwinjo ka gigik mwisho gigik tum ke tij misumba rach nyalo mi par mi makri penjri ni to Gikona en ang'o? Wachno nochandogi. Wang' gi paro singruok mane Nyasaye otimo. gi kwaro miluongo Ibrahim, Isaka kod Jakobo. Sama ne gichomo Nyasaye mane otimo singruok kodgi, to wang' gilamo Nyasayeno. Kama somo abiriyo wacho ni wang' Nyasaye iloso jal madhi golo oganda Israel e lwedo mane gintie mar thirno mar jela mar siko mar, mar ura. To los Musa mano wuod Yukabeth olos e thim mano dichuo ma wuod Aramram. Nyasaye wuon wuoyo gi Musa wacho ni winji, aseneno ratiro kaka joga Israel thagore, aseneno aseneno kaka jo Israel thagore, kendo asewinjo ywakgi ka giywakna nikech lwedo mar jo-Misri ma gintie thagogi. Koro anaa malo mondo aresgi. Wan gi lwedo ma ng'ato nyalo bede wawuo kodi nikech oganda Israel ne ok gigiri ji nyalo wiro kodgi madogi giti tije mane jo-Misri ema timo nikech wuon-gi ne nie loch. Poya nono sama ne gino wiro gidok gitiyo tije mane ok ging'iyogo. Wach nolokore negi. Kama ibede piny, dichuo kata dhako mang'iya, kata ibed kijana kata jaduong', wan gi lwedo ma ng'ato nyalo bede, lwedo mar thirno, lwedo mar sand, lwedo mar juok, lwedo ma onge gima ber ma lwedo no oyie mondo ine. Iluongo lwedo marach. Wan gi ji manoa piny ka weche ne ber, somo dhi kode maber, to yudo tich. Bang' tich, gimoro otimore apoya machalo tho, we dhako e pap. Nikech wan gi mond liete mane gige ne dhi maber, ne gidak e taon, gin jopardhetho, kama ichiele mo. Poya nono dichuo weye ka jochiende mag rangach otamore mwang' omako dichuono to ng'ado ngimane to weye pap. Ngimane olokore chalo gima ne jo-Israel oneno ka gima olokore apoya. Nyiso ni lwedo mane entie owil. Wan gi ji mane lwedo mag ajuoke, mane lwedo ma entie. Notere ka juoga, ata juoga okawo remote mar dala koro control go jowuoyi. Rwako moko e kong'o ma kata ng'ato som mabed gi degree to lwedo ma entie ok yiene mondo oti. Wachno osethiro miere mang'eny gi rangeye nikech gin e lwedo marach, gin e lwet nek, moko ni e lwet chien. Kone ma wiye ting'ore tiloke raura kata iloke janeko mawuotho duk to en ok one duge, ji ema nene. Ng'ama riek nikech en e lwedo marach mag lawruok mag nyiego, wang' gino ure marwake e kong'o. Iyudo ka jowuoyi madho kong'o te e dala achiel nyaka mosomo gin ema gigo koko ka giwacho ni onge nikech gin e lwedo marach, lwedo marach. Ondik e Muma e Deuteronomy kata rapar chik ni an Nyasaye nagwedh tich mar lwedo. Nyiso ni gima Nyasaye gwedho en lwet ng'ato. Mano e gima jachien be gergo. Lweti kogwedhi, gimoro amora mimulo wuokni kendo ineno Nyasaye. Eka jachien be ng'iyo lwedo to okawo ap ap lwet ng'ato kata gweth mar lwete. Ato dong' kamano, lwete dong' lwedo mokuong'. Asewinjo nyadi mang'eny ka Kata ka tuo mako ng'ato, set eme kithiedhe, osiptal idhi pime ok yude. Wachno nyalo miyo jodongo moko bed piny. Anyuola bed piny, ma wachni matimo chieng', matimo kale, matimo odhiambo, matimo atieno, macha lwet dhano. Nyiso ni ang'o? Nitie lwedo kaka nyalo sando ng'ato lwedo. Iwacho ni macha lwet dhano. Macha ok thiedhi e osiptal. Macha koro dwa nomanyne yedhe nyaluo. Kech macha lwet dhano. Wan gi ji mosebedo e lwet lwedo marach. Lwedo marach. Moure. Otame onyone onyona oling'. En otiyo to ok one ber tich. Kech en e lwedo marach. Okete e lwedo marach. Ok one ber tich. Wach momiyo oseparo samoro mondo omadh sum. Kech obedo frustrated. Onge ber moneno e piny. Lwedo marach otamore ma entie. Osike piny otiyo matek kaka oganda Israel ne tiyo mak mana nosare mane onge. Ber ma ng'ato nyalo neno kuom chwer mar luya ne onge. En misumba. To wang' gino wiro sani ne dhako moro ma jochiende mag rangeye okete lwedo mar kisoni en e lwet kisoni onyuol to nyithinde tho lwedo otame mar kisoni mako nyithinde kama wan gi ji mane lwedo mar lowo mane kama entie bako okete lwet lowo ang'o matimore Gino chuny rangach ma dhako moro notho ka chunye lit ne ok onyuol. Wang' chuny ochier chieno wagokni moik bich e dalano. Mano lwedo matiyo kanyo iluonge lwet lor. Tamore to kino wiye to kalake matek. Mano lwedo. Wan gi lwet kong'o ma control jowuoyi e dala. Nyathi ka nyathi ma wuoyi en kata osom to nyaka ogore e lwet kong'o momer molare. Gima timore nitie wuon kong'o jaduong' ma wiye timo thowe mano tho samoro nonege gi sum e kong'o ma oike ka litne gige nong'adore te vision mane en go ne ok ochopo ke kong'o nonege ato dichuo moro be wuok e rangach ilano chuny jawiro ato kitu kijana ka kijana e lwedono koro en lwet kong'o mar mer mar ura mar siko en e lwet kong'o kontrole wan gi jal man e lwet chode mar remo ketore e lwet chode ma nyaka jaduong' ma wiye otimo lwar chodo nyathi ma nyakware mbas nyakware en e lwet chode lwet ra ma ji nochamo ra mokimi nochamo ji dala opong' gi liete kech lwet ra ema ji nitie kiwuotho tiwuotho e wi liete dala nodong' nono chunyno tiyo dichuo moro sani wan gi lwedo ma ng'ato nyalo bedo mar dhier mar siko mar kuong' ma ng'ato ok ting' wiye chindo odagi gima ber manyalo wuok ne onge en kata chako ohala gore piny nikech ang'o en e lwet dhier ochiemo e yor chandruok mondo oket kuon e mesa mano en lek sego tong'o mool en e lwet dhier kontrole dhier ema wuoyo kode en kata opidh diel mong'iewo diende to dere e tol Kech en e lwet dier. Diere ne matho. Kama notweye. Moko iyudo ni thuol oka diel e bungu kama notwe. Mano lwet dier. En kata obedo mana dhako, mano e lwet dier. To jochiende odagi ogo tong'o to nyige be kumbo to otede be go tong'o kucho. Sama omadho nyuka to nyigego be madho apoth kuma gitede. Lwedo mar dhier ogo kom piny to tamogi to mako loch margi. Wan gi lwedo mar ura mar kong'o gi mar nyasore mar njaga. Ung'egi wacho ni joka ng'ane to jonjaga. Wan gi lwedo mar bayo motetamo nyiri ok moke kor dichuo. Iwacho ni nyinga nego bi kendo. Gin e lwet bayo, gin e lwet wang' tar, gin nyiri ma ok nyuom. Nikech lwedo tiyo gi lwedo marach. Ka ng'ato okawo tiseme chon. Wacho ni nyirigo ok nyuom, nyi ka ng'ane be inyuom. Mano pok ikendo. Ah. En e lwedo no. Gino control gole nyaka kama otede. Jochiende gole. En ifundo de pile pile. Odoko dhako ma en en otenga. Ochamo gwen kosongo. En migogo pile. Kama mama dhiye higa ka higa en, en, en miya. Lwedo no tame. Tame mako gige. Kawuono gokinyi Ondike muma noganda Israel ne nie lwedo marach mar Misri. Ne gin e lwet Farao. Ema ne kontrol gi. Lwedo mane othirogi kuom higni mang'eny. Sama ne giywak ni Nyasaye mar nyalo mar nditi. Nyasaye mar ono mar ywak. Nyasaye ma bade tek mosiko manyaka chieng'. Wang'o paro singruok manotimo gi Ibrahim, Isaka gi Jakobo. To Nyasaye wang'o a malo, wacho nuwinjo, asewinjo kaka joga ywak, sewinjo, seneno ratiro, kaka isandogi, kaka ithagogi, kaka ithirogi. Gin e lwedo marach, gin e lwedo marach. Kinyi sani, ang'eyo kama ibedeni, nitie lwedo masandi. Moro en lwedo mano kel kuom lawruok, samoro en lwedo mar ajuoga mathiro ji, moro en lwedo mar nek, samoro en lwedo masikou ma ji laro lo nikech un e lwet ng'ato marach manigorie, kata en lwet nek moneg ji te e dala, riemb ji nikech ilaro gimoro. Wan gi lwedo matamo chwo ok nyal bedo gi mon, iriembo ne mon pile pile nikech ang'o? Lwedo rach. Tame. Asomo muma e Jo-Hibrania. Wacho ni en gima lich manade ka ng'ato gore e lwedo mar Nyasaye mangima. Ka ng'ato gore e lwedo mar Nyasaye mangima. En gima lich manade. Kawuono gima dichuo nyalo yiero en goruok e lwet Nyasaye. Kech ji osegore e lwet nyiseche ma ok kel geno. Wan gi Nyasaye mangima, Nyasaye mar achiel mar apar, Nyasaye ma ono mane bare tek, Nyasaye mane ochwe piny gi polo, Nyasaye ma wuon gode, wuon aoche nitie. Gima lich manade ka ng'ato ogore e lwet Nyasaye mangima. Kawuono no onego ichunyi war. Wan gi Nyasaye manyalo goli e lwedo marach mani gorie. Wan gi Nyasaye manyalo dadi adada wich maduong' kama inutieno kata ne gisiki kata ne gikawo api kata ne gitero api mabor kata ne gikelo yukni motimo gik magalagala kinyi wan gi Nyasaye mar ono mar nyalo wan gi Nyasaye go jabura wan gi Nyasaye jal mabade tek nyalo timo ni ng'wono sani ka chunyi owalo kinyi Iwinjo nade? Be ineno kinyalo goli e siko? Dhako be ineno ka Nyasaye nyalo goli e lwedono mar dhier, mar siko, mar anete, mar jela. Nyasaye oikore sani mondo otimni ng'wono. Iwinjo dichwo kata iyalo kes, pesa osedhi orumo, kata gik moko kuogni. Kata oran ni nyithindo jaduong', kech lwedo ti, kawuono wan gi Yesu, jal manowal, chieng' onogo, sama nomuomo liel, wacho norumo te, segolo lwedo ma galagala masando ni nyithindo, marondo ni nyiri, motamie gigi, Nyasaye nitie, wuon nyalo nitie, kata omako tich, ma tich maonge, wan gi Nyasaye Wawacho ni en gima lich manade. Ere wach ma in go mondo walam Ruoth? Kata ne gimako api gi lenge, kata gimako mondo ni onge, kata gimako dhako gi rondo, kata giloko nyithindo joura, kata girwako moke kong'o. En gima lich manade okinyi ka ng'ato ogore e bad Nyasaye mangima okinyi kama. En kende ma en gi dwoko, en kende ma en gi geno. Ka ng'ato ogore bat mar Nyasaye mangima kawuono gokinyi, Nyasaye nyalo timo ni ng'ono. Kata ni giloki janeko, iwuoyo kendi e ndara, kata mondo oweyi dichwo, bi abiya, Ruoth dwari. Ogima lich manade. Ndike Jo-Hibrania 10 matindo 31 ni ogima lich manade ka ng'ato ogore bad Nyasaye mangima. Wan gi nyiseche motho ma ji osegeno kuomgi, ma ji osedhi lamo, gi nyiseche maonge dwoko, gin nyiseche ma joma kilam ka, nyiseche ma wuo. Kawuono wan gi Nyasaye achiel kende miluongo Nyasaye mar polo gi piny, miluongo Nyasaye mar ono mar nyalo, miluongo Nyasaye ma bade tek mochiko, miluongo Nyasaye mar ono. Ka ng'ato oyie okinyi, Nyasaye nyalo tugone kendo kendo, Nyasaye nyalo luokone gige kendo, Nyasaye nyalo miye loch kendo, Nyasaye nyalo change kama entie, kata obed mana jatuo migoli moyo tedo oko ma gigi oselalne. Samoro ipogo lope to ngima ikwano ji ero kwane. Nyasaye nitie kawuono gokinyi manyalo mako badi kendo dichwo kata obed tuo mane remo iye mano osewach mar okimi. Wan gi Nyasaye ma wuon chang, jal mane owalo Yesu Rabi kobiro gi teko mar remo wacho ni eria eria tuoche norume Kalvar. Kata sani gokinyi sani Yesu nitie. Chunyi wuoyo nang'o? Kata ichilia moma mwandu odong' e pap kanyo, yuochegi ogone matek, mwandu mag omera ok dhi, wegi nyithinde pap, samoro koth goye oko. Kawuono wan gi Nyasaye ma ka ng'ato ogore bade to onyalo kwano gik mane oluwo baye, onyalo yudo. Wan gi Nyasaye ma ng'ato nyalo lawo go gige mane oyombe, ma wach mane Daudi wang' owuoyo gi Ruoth penjo ni japuonj ba nyalo lawo gik moseyomba, ba nyalo lawo gik moseyomba. Noyudo nikech nogore bad Ruoth. Chunyi wuoyo nang'o? Adwaro lam kodi Nyasaye. Kata in e lwedo marach, kata ibed nyathi kich mithiro idwa negi, jonyuolni nosenegi, in midong' in ing'i idwa negi, kech lwedo ma intie lwedo marach en lwedo mokwong'. Wawuo kodi niya, bi abiya lwet Yesu, en kende ma nigi teko. Yesu nigi loch dwari. Kawuono ka chunye oyawore, wach ni an ema an e lwedo marach. Nyasaye nyalo timoni ng'wono ka chunyi dwaro kinyi mondo olam kodi Ruoth. Nyasaye nitie. Kama intie ting'a ting'a badi malo. Kata ibed lor ma jochiende oketo e lwedo mar lor, tami ok inyal neno nyathini, kata en mar neko, kata en mar awe marach, kata en awe mar yalo kes, kata en awe marach mar, mar lwedo marach moketi ok ine ber, kata obed tuo mar kansa, kuom Yesu nyalore. Bi abiya Yesu dwari. Kama nitie ting'a ting'a badi malo. Ma kama ka tv walam kod Ruoth. Gaga chungi piny. Kawuono rumo. Ndike Zaburi chiko matindo chiko ni jo kuom Ruoth Nyasaye ema jo mithiro te ringo tony kuome. Kawuono ng'ato nyalo tony kuom Nyasaye maduong' mar ono. Kuom Nyasaye ma jo mithiro ringo tony kuome. Ok odewore ne gitimo ang'o, ok odewore ne giwacho ang'o, ok odewore setimi higa mane, ok odewore kata isebedo jaduong'. Nyasaye nyalo resi sani, Nyasaye nyalo goli e jela, Nyasaye nyalo goli e kong'o, Nyasaye nyalo goli e ura, Nyasaye nyalo goli e ran, Nyasaye nyalo goli e kwamo. Nyasaye wagoni ni erokamano. Apuoyi ono jabura jateko. Nyasaye ng'ama ler ma Israel, ndike mumi osiepna chieng' onogo sama nigolo Israel piny jela, piny twech, piny chong, nitiyo gi teko kane ochun Farao mondo ne giwuog e lwedo marach. Kawuono gokinyi wan gi chwo gi mon man e lwedo marach, moko mak apgi, moko ok nyal neno ber, moko neno derruok, moko apgi omaki, moko mwandugi okaw, moko olokro urini, moko orwake kong'o, moko oket kuomgi tuo, moko tuo chamo kuom nying Yesu ja Nazareth. Oneki ni jal mogore badi. En wach malich manade ka ng'ato ogole e badi ruoth. Gol dhako mane otanda mar midekreni. Chang dichuo ni japuonj. Molokre aura ni lok pase. We ong'e Nyasaye ni notie. Badi teko timo chuma. Wuodhe wuodhe jela sani. Morund gi ndulumeni. Gole piny Nyasaye kirwako pache kare. Ne jaduong' maloni. Ne mayalo kes Nyasaye ma jochinde chamo gigeni. Ne nyako matindo tamo Nyasaye miwuoyo kuome ni. An e malo japuonj sani. Pare migogo ni Nyasachwa. An e dhako ma dichuo ringo weyo ni. Pare Nyasaye kia ni malo. Ne dichuo ma mon ringo weyo. Nyasaye kata ka tekone nomaki kokalo kuom lwedo marach. E nying Yesu ja Nazareth, asegonyo dichuo ni kuom jela, asegonye siko, asegonye ura mag chulo gope Nyasaye mar uno. Apuoyi ne Lolwe TV, ting'ni kokelo malo. Idara kidara, we gineni Nyasaye kiting'o Lolwe TV malo kuom seko we wachni mondo winje kona ka kona mar tung' piny ka tung' piny. Par joyalo te mayalo ka ane malo nenere ambewa. Nyasaye ting' dhakono malo. Ipar Nyasaye ugola maroche madichuo. An e Bishop Abol malo. Samboy Nyasaye ting'e malo. Erokamano ne bede ndik. Awali Nyasaye ma ono. Duong' kod pako duong' ma nyaka chieng'. Aselamo ka yie. Nisetimo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Oh, an mana wuoyo kodu. Iluonga Reverend Ayuba Ouko, awuod Nyakach. Kamoro ni Kandaria. Oh, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, Hera, an e piny Nairobi. Kamoro ni Kibra, kidwa biro kama wantie, ka in e piny Nairobi, idho gari kamoro ni Railways. Namba 8 keli Kibera e lor Karanja. O Karanja kanyo kanisa wa ni but Raila Education Center, iluongo St. Meshak Fellowship Church, kanyo mwachokore. Wan gi idara te kanyo, wan gi praise and worship, wan gi idara mar mine, Mothers Union Board mapuonjo dak ang'idha, wan gi jodongo mang'ado rieko, wan gi youth mane foundation mar warruok. Ka ok inyal biro go simo, wan gi deliverance team ka ing'ama oket kuome chunje mag satan mag juogi, wan gi deliverance team biro timore ni kanyo mapek mondo ibed thuolo. Ka ok inyal biro go nembni ga madwa miyi sani mondo walam kodi. Nairobi ka pod wan gi branches Kariobangi South, Kariobangi North, Ruiru gi Juja ma orit osiepna jatich Nyasaye Ezekia Abuya ma wuod Mikaya. Nyasaye mondo ogwedh dichuono nyakwar Nodi ka un gi dada Teri Geri makonyi tich oting'i malo nyaka Samson Gere jopuonje te nyaka piny Ruiru. Jo Ruiru Nyasaye ogwedhu. Nyasaye mondo oting' Sam Gachra malo e piny Mombasa ama wantie gi kanisni 3. Nyasaye otimnu ng'wono goyomo gi Jacob nyaka piny Nyakach dalawa kama orit gi owadwa Abuto Dan. Nyasaye oting'i malo misumba Nyasaye gi Canon Azedek Okech Kasuku gi Mama Mary. Nyasaye oting'u malo te. Jo Bungu Nyasaye oting'u malo, jodongo man kanyo te. Nyasaye opar kanisa Mapundo Alara oting'u malo, ma Pastor John Ndege oting'u malo, Pastor Gabriel o John Omer Vika Nyasaye otimnu ng'wono, oting' Nyagrongo malo, Nyamkebe, Ahero, Rabuor, kanisni wate kamoro amora ma gintie Nyasaye oting' malo. Nyasaye mondo opar Archbishop marwa owadwa jaduong' Jafeth Onyango Akong'o morito headquarter Kisumu Polyview kod Archbishop Emeritus. Nyasaye mondo otimni ng'wono kama intie jaduong', walamo ni Ruoth. Nyasaye mondo otim ng'wono ne ng'ato ang'ata, bishobe wa te kama gintie, Bishop Charles Okode mar Eastern Diocese oting'u malo Riat. O ne joma dwa biro kama antie, an e piny Kibera kaka asewacho, o kamoro ni Karanja, idh gari namba 8 ka in town ibiro Karanja Kibera, kilor kanyo wan but Raila Education Center kanyo. Ami namba na mondo igo 0727 king'iyo piny kanyo tineno nembni 2 0727 38 54 24. Anuoyo Namba na en 0727 38 54 24. Namba machielo en 0734 434 156. Nyasaye mondo oparu Riat, opar Zakiel, Ajwang' Zakiel e piny Mbita. Nyasaye mondo otimni ng'wono osiepna, oting'i malo, otimni ng'wono mang'eny. Nyasaye mondo opar Sylvia Akumu e piny Kibra. Daktari, Nyasaye mondo oting'i malo, yaw mbapi maduong'. Walamo ni Nyasaye mago mon mochung' gi injili matek. Nyasaye mondo otimnwa ng'wono, oting'wa malo Riat. Warad kendo chieng' wuok tich saa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom.